Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokali Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni enano Ruth Otieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa. Antiere gimoro mang'eny mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio kaka watime go odiechieng' kodiechieng'. Abomiye thuolo onyiswa ni nyinge ng'a ne jogo ma samoro pok oromo kode. Onyiswa ni en wuod kanye, en laktar molonye weche mage. Ae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Nyinga iluongo ni Lucas Okumu. Lucas Okumu en wuod Kabondo kodumo Ramba. Lucas en ajuoga molony thieth mag tuoche mag pien, tuoche mag kogno kod tuoche mag yier moro amora man e dend dhano. Koro gisani atiyo e hospital mar Homa Bay Referral Hospital kanya kama nwang'ora ema watemo konyo jopiny. Machiegni Dr. Lucas e studio chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono in laktar molonyo weche mang'eny mokalo yier mantiere del, kogno, pien del, mago duto te ing'eyo kendo ineno ni wabedo kodgi mabeyo nikech ngima en mwandu. Kata ka itiere kod chandruok gi pien dendi ok inyal bedo kod mor kata matin. Ka daher mondo wago mbaka kotenore tik ma ji thoro golo e dendgi, ma bende jomoko nyalo wacho ni en tik marach kata tik mok kawaida. Ok ang'e kaka uluonge gi dhow mar yath, to kata kamano mane twak ma daher mondo mi wawuoye. Erokamano. Kawuono wadwa wuoye tabu kata chandruok ma ng'eny jowa nitiere godo. Jomoko ok nene ka gima en gima kelo chandruok kuomgi, to samoro jogo man machiegni kode to neno ni en gi chandruok. Wadwa wuoye tuo ma waluongo ni gi dhowa wadende ni bromhidrosis. Bromhidrosis ka kete e dholuo to nyiso ni tik ma ok owinjore kata tik ma ok ni kare, tik ma kikadho kata kuom jomoko to nyalo winjo gin giwegi ma koro monogi kata dhi kuonde mamoko, to jomoko be koro jowetegi ema nyisogi ni idung' machal kama koka bang'e koro ochako ng'eyo ni kare en gi tabu. To ng'eny jowa ok ong'eyo ni mano en gima onego bed ni odhi manyo ni thieth. Amen. Kiwacho ni tik thoro ga bedo mang'eny mokalo. Inyalo yudo ka samoro ng'ato nowuotho e chieng' to ochwero luya nikech dendwa nolos mar golo luya kotenore kod liet mar del mondo mi control temperature kata liet mar del. Luya ni kobede e del to nitiere fuoni mag del kaka yuoth ng'ato ma samoro nyalo golo tik ma moro ok ber ahinya. Mae kidieny mar tik ma owuoye koso? Mae kidieny mar tik ma owuoye, to moko bende nitie. Katemo wayatemo nena lero matin gima timore e dend dhano. Kaka Nyasaye nochwe dhano, nochwewa gi anyalo luongo ni dak moko ei pien. To dege go gin gi tije maggi. Wantiere gi dege ma waluongo ni eccrine. Gin tiere e del te. To gin seche duto gigolo kuok ma waluongo ni sweat. Wantiere gi mamoko ma waluongo ni apocrine. Apocrine gin be gin gi kuondege. Gin dege manitiere ng'enyne e yuoth dhano kata e akara mar dhano. Mano kuonde ma giyudore. To gin bende gin gigolo kuok mana kopo ni gimoro buogi kata opo ni samoro itiyo tich moro matek koka ginyalo golo kuok mang'eny dichiel. Ka mano osetimore, ere kaka koro wach tik marach bedo. Jomoko golo kuok mang'eny, to ka kuok osewuok mang'eny, kuok sama wuok ok obi wuok kuok kende, nikech dagcha ogolo kuok to nitiere mo ma bende ogolo. To mocha gi kuok nitiere wan gi gima waluongo ni bakteria kata kudni ma odak e pien dhano. En kudni ma kawaida. Koro ochako chamo loyani. Kosechamo loyani kata ochamo moni, to koro ema chako kelo tik magalagala ma koro ji koro ok dwarni. Ochamo luya to chamo mo kaeto golo tik. Chiemo neno ema koro golo tik marach ma koro ji winjo cha. Ma en gima wuok kokalo kuom kute mag bakteria manitiere e dendwa. Seche ma ng'ato golo luya kata ma ng'ato golo kuok, to kuogni ok owuok kende, owuok gi mo bende. Mano kaka ne oloswa mondo mi wati. To chutho daktari, in laktar molonyo weche mag pien del. Bakteria iwacho ni nitiere bakteria e pien dendwa ma gin bakteria ma gibeyo, moko gibeyo. En mana ni kapo nono ni
Bakteria gi becho gin ma waluongo ni gin ma gikonyo pien dendwa gigeng'o tuoche mamoko mondo kik donje e pien. Koro gin ma gikwongo geng'e gi oko. Kopo ni gibedo gi tabu moro amora kata kodipo ni kuonde ma gintiere kuok odhi owuoke to koro gichako chiemo kuondego to koro mano koro tik marach nyalo wuok. To bakteria go kata kute go gintiere gi tichgi ma ok onego bed ni wanegogi. Gin ng'enyne athoro nyiso ji sabune ma waluongo ni medicated soaps ok onego bed ni gin sabune ma waluokore godo pile nikech gidhi to ginego nyaka kute go eko makonyowa e yore mag geng'o tuoche madonjo e pien. Ka ok waluongo nying sabunde daktari, ipimo kata ni medicated soaps gin sabunde ma okete yath mang'eny ma bende thothne waneno kondik ni nego kuand 99% mar bakteria. Iwacho kata ni gikelonwa chandruok e pien del to samoro ka ilogo kodgi nikech lwedo bende tinde iluoko mang'eny gi gik moko mopogore opogore to lwedo ka bende wantiere kod pien del daktari. Luoko lwedo opogore gi luoko del. Nikech lwedo ng'enyne wamulo gik moko to ng'enyne lwedo lil. Koro kitiyo gi sabun man gi yath kanyo onge tabu. To del kiluoko dendi te gi sabun man gi yath pile ka pile idhi kelo tabu. Tabu kaka mane? Teko mar pien dendi dhi dok piny. To ka teko mar pien dendi osedok piny to nyiso ni koro tuoche mamoko koro nyalo donjo kaka gidwaro e pien dendi. Omanyiso ni bakteria gi kata kute mantiere pien del gi gin onego wegi aweya kaka noket gi nyalo gol mana matin to ok ni gole moro ma saidi cha. Ka duokie ndalo moko nasewuoyo kana wacho ni ere kaka onego bed ni warito pien dendwa. Nawacho ni sabun bende ok en gima ochuno ni nyaka wati godo. To ka chuno ni nyaka ti gi sabun kuonde mopondo manyalo bedo ni golo kuok kata kuonde mobedo ni koro kute go eko nyalo bedo ni nyuolore mang'eny machalo kaka yuothi kata machalo kaka kuonde mag kare mari kata kind tiendeni. Mago to inyalo tiyo gi sabun biro konyo mondo mi oduok bakteria ka piny ka dipo ni koro ne ging'eny ahinya. Ne watiere kod dawa moro nowacho ni seche ma kata iluokori pile pile ni pien del ok en nanga ibro tiyo pien del. In bende kori wacho ni ka ber to ok onego bed ni tiyo gi sabun e pien del te ok ochuno to ber kitiyo godo mana nitiere kuonde ma inyalo tiyo kod sabun e pien del mondo mi ogol tik marach. Kamano. Giriwori gi dawa ni koso? En mani koro ok ang'e ni to koro nong'iye e gine mane. To kibet mos tibiro yudo ka joma chon ne riek. Joma chon ne riek. Ne ging'eyo kaka girito pien dendgi. Ma bende no kogol. Nikech modhi mang'eny gi ne onge, sabun be ne onge, to niyudo ka dendgi ler kendo dendgi pichni. Kidienje adima wantiere godo mag tik marach mag del. Waseneno kacha mar luya. Kaito wantiere kod kidienje moko kosenena mar luya no kende ema kelo chandruok. Wan gi tik mawuok gi gik mopogore opogore. Mang'eny kabisa en mar luya kata kuok machot ne ji. To nitiere mamoko kendo mawuok nikech yedhe moko ma ji tiyo godo. Wan kod yedhe kaka yedhe ma thiedho tuoche mag paro kaka depression. Thoth yedhe go be nyalo miyo ng'ato bedo gi tik ma koro wuok e luya to en tik ma ng'enyne ok en tik maber. Wantiere kod yedhe mamoko be machalo kaka penicillin. Yath miluongo ni penicillin aparo ni thoth ji ong'eyo. Penicillin en yath ma kimuonyo to kata kidhi oko matin tiwinjo ka losruok ni dung penicillin. To mano timore nyaka e kuok. Koro mano be tik mopogore. Wantiere kod tik mamoko manyalo bedo ni wuok nikech nitiere tuo machielo ma ok en tabu mantiere e pien. En tuo manitiere e iyi. Wan gi tuoche kaka tuo mar sukari. En be en gi tikne kendo en biro yudo ka koro tikne ng'enyne iyudo kopogore. Ok en tik makech manyalo bedo ni thung'o ng'ato kaka koro mar kuok. Kuok ing'eni kiyudo ng'ama nigi tik mar kuok mokuogore kabisa to kidhi machiegni kode tiwinjo ka gima othung'i. Ka gima muchi dwa kata ng'adore. Muchi dwa ng'adore. To tuo mar sukari en koro tik mogolo opogore. En tik ma waluongo ni sweet smell.
Koro nitiere jok mantiere gi that sweet smell. Koro sweet smell no, ka en ng'at ma pok no ong'eyo ni nitiere gi tuo mar sukari to ogol tik machalo kamano, ber mondo mi oyud nonro. Ka dipo sweet smell ni chalo nade? Iwinjo ka ok en gima thung'i, iwinjo ka ng'ato dung' maber. To perfume moro mogo be onge. Koro en wacho ni mane kaka entiere. Koro mano ng'ama onego bed ni timo ne nonro ka dipo ni en gi tuo sukari. Wantiere gi tik mamoko minyalo yudo ka koro ok en tik mawuok e pien. Inyalo yudo ni ng'ato koro en gi tik owuok e pien, to wuok e dhoge, to wuok e tiendene, to wuok e losruokne. Mago te golo tik marach kabisa. Gigo te. Mano kiseneno to ng'isi ni nitiere tuo machielo mopondo. Monego bed ni nono kuom ng'ani mondo ming'e ni to tik ma jali nitiere godo en tik mawuok kune. Wantiere kod joma dendgi te golo tik kamano. Nyalo bet e dhok to riwore gi mar luya. Nitiere jok man gi tabu bende. Thothne githoro ga bedo tuoche machalo nade? Okay, kaka mag dhok nitiere problems, tabu ma wantiere godo e tie lak. Problem ma waluongo ni halitosis, tik mawuok e dhok. Koro nitiere tuoche mawuok e lak, nitiere tuoche mawuok e ich. Gi e duol. Koro mago te nyalo kelo tabu bila go eko. Nitiere moko mawuok e losruok, nyalo bedo ni iyi nitiere gi tabu. Koro en mawuok ma sami dhi oko to kata in iwuon, iwinjo ka koro en tik ma kata in iwuon ok idwa ni mondo ichak ibed e chono. Erokamano ahinya. Mano to koro nyaka ng'ing'e ni to en ang'o mane ichamo kata ang'o marach gi iyi momiyo kata in owuon ok idwa ni mondo ibed machiegni kod mano. Isipimonwa gigo kata kidenje mopogore opogore mag tik ma samoro nyalo wuok kuom ng'ato. Nipimonwa kata yedhe ma ji tiyo godo, tuoche ma samoro ng'ato nitiere godo, kidieny mar kuok kata luya bende nyalo kelo chandruoge. To mang'eny ei magi duto te en tik mane? Mang'eny ei magi duto te en tik mar kuok. Kata wayudo ka tik mar kuok ni bedo ni tik no nitie, to jomoko be yudo ka koro chak bedo gi problem machielo, tabu machielo ma waluongo ni hyperhidrosis. Hyperhidrosis tiende nang'o? Hyperhidrosis tiende ni kuok wuok mang'eny molo kaka onego bed owuok. Mano ibro yudo ni ng'ato nitiere ma kata kalam komako nodwa chako ndiko, to buko setimo pi, kata lwete otimo pi te ma koro ok onyal ndiko. Nitiere ng'ato ma korwako socks, to kowuotho aka kata mana distance mar mita 100, to tiende no koro setimo pi te. Koro mano be seche moko yudo ka kelo bende tik. Koro in gi problem mar kuok wuok mang'eny mokadho kiewo, ma mano be tuok, kata bakteria cha be chak donje, to chako chiemo kanyo, to tik chako bedo mang'eny. Koro nitiere gik moko ariyo gin be seche moko gidhi kanyachiel. To thothne ang'o mathoro timore dend dhano manyalo miyo tik kuok wuok kuome mang'eny moingore? Ma kata samoro kano nindo mana ranyisi mimiyo wagi, samoro kata kano nindo to kochung', to kuma no nindo timo pililo. Wantiere gi gik mopogore opogore, to wantiere gi jok ma wawacho ni nitiere gi dak ma wantiere godo e pienwa. Dege go eko nyalo yudo ni kaka nonyuole ni dege go eko gin gigola kuok mang'eny. Ma nitiere kama koro kochopo to koro chuno ni nyaka koro timni kata mana procedures moko e osiptal. Nitiere gik manyalo timni mondo michung gi kata gol gi oko mondo ka koro ibed gi konyruok. Nikech iyudo ka gini asenene mang'eny kuom nyithindo madhi skul. Iyudo ka koro nyathi kata penjo ok onyal timo. Kimedo gi kihondko ma entiere godo sa mar penj mamako nyithindo, koro lich moloyo. Koro nyathi ok nyal kata ndiko. Koro iyudo ni kuok chotne lwete, wiye, tiendene, koro kamoro amora kuok chote, ok onyal ndiko. To ka ng'ato ok nyal ndiko malong'o, mano ng'at ma tayari iyudo ka koro pache ok nyal bet kamoro achiel. Koro en ng'ama pache chandore. Ni mulonwa kamoro ka daktari, ma nitiere jomoko ma ka gimoro buogo. Mana kaka ma imulonwa mar penj, ma ka gimoro buoge, to kang'e gima timore e dende, ma koro dende koro golo kuok mang'eny mokalo to kuogni kendo ok en kuok madung' maber kata matin. Ma thothne ang'o mathoro timore? Machacha koro wantiere gi gimoro waluongo ni reflexes mag del. Nitiere kaka Nyasaye ing'eni ne fundi malich. Nitiere kaka nochwe dhano
koro wantiere gi gimoro ma waluongo ni sympathetic nerve reflexes. Koro yudo ka gin gik matimore kaluwore kaka leche otudore gi mantiere obwongo, kata koro gin ma koro gioro ote e dege ka mani pien ka, kata koro pi, kata koro kuok chako mana wuok dichiel matek. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu, kik idhi mabor kata matin, kik isudi, waduogo bang' thuolo machuok kende. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singin. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sar Penj ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Quality Masters Joy Millers kelo ni mok ngano manamba chiel e Kenya mung'ere kaka Raha Premium Fortified Multipurpose Home Baking Flour. Olose e yo mong'ith king'iyo ler mowinjore gi gige chiemo. Mae ok nyal pim gi kit ngano moro amora e pachoka. Sani koro inyalo loso chapat, mandas kata cake e yo ma in iwuon idwaro. Yud chapat mayom kitiyo gi mok ngano mar Raha. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Name athot, you are told a number mar 0723730539 kata 0733851201. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Lucas kendo wang'iyo tik marach mathoro wuok e del. Daktari opimonwa gik mang'eny mopogore opogore manyalo miyo ng'ato golo tik ma ok kare ahinya. To wach maduong' opimonwa kacha ni thothne en luya ma bende wuok moriwore kod modhi mag del, mo mar del ma bende ibro cham kod bakteria. Kosechame kod bakteria magin kute mane pien del ang' no gol tik marach ma samoro nyalo wuok e dend ng'ato. Daktari daher mondo mwang'e ane kidienje mag chiemo ma ka ng'ato chamo bende nyalo miyo ng'ato golo tik marach. To kapo nono ni nitiere en ang'o matimore del gi chiemo ni momiyo dende gola tik ma ok ber. Ero kamano. Wan kod chiemo ma oseyudi ni miyo dhano golo tik e dendgi.
mokwongo at least wan gi chiemo miluongo ni spices spices mano gik moting'o apilo apilo kichame to en be nitiere kaka okech to seche mokech no endo kichamo gima kech to mana kaka gimoro ichalo ng'ama pod gimoro buogo koro iyudo ka koro dendi buok koro iyudo ka koro odhi keto dendi koro chako golo luya mang'eny. Chiemo machielo mosayud ka nitiere gi tabu ni en kong'o alcohol be osayud ka nitiere gi tabu nikech ibiro yudo ni ng'ama madho kong'o pod ibiro yudo ka en bende kata kama wang'o dhi e losruok matin kata kama wang'o kadhe tiyudo ka kata ka kuok wuokne tiyudo ka en kuok ma tiere kod tik mar kong'o. Gimachielo ma oseyud ka nigi tabu ni en ma waluongo ni garlic garlic cha aparo ni ma waluongo ni kitungu saumu kitungu saumu ni be oseyud ka nitiere kod tik to en bende jok mathoro chame mang'eny bedo gi tik ma ok ni kare ng'enyne ma kaber to kata kichame tichame mana moromo ok ahinya to kong'o donjo ga e del nadi nikech samoro winjo kata ni fuonde ne ema koro golo tik kong'o ma koro nowach ni koro dum tik ma ok berno ok ni kong'o be nitiere gi gima waluongo ni moderation moderation tiende ni imadhe moko kalo tong' to kosechopo kama koro idwa madhe mokalo tong' to mane kama koro ichako bedo gi tabu gi nikech koro ong'eny moingo dendi to kosebedo mang'eny moingo dendi koro manyiso ni kata kuok mawuok kuomi dhi bedo ni en lilo nikech bodo je yor pi mana kaka dimodh pi koro en be koro odhi to donja e fuonde kamano be wathoro kod bedo kod tuoche ma bende nyalo kelo chandruok kopogore kod yedhe ma wamuonyo kata ma oganda tiyo godo mopogore opogore kotenore kod ni pimono kacha tuo mar sukari to tuo mar sukari to ni wacho kacha ni ok ogol tik marachruok en ogolo tik manyalo dum ka sukari ma bende ni wacho ni onego bende cheko kik wach na dum ga mamit ka sukari kamano dhi mondo cheki mano en ranyisi ni nyalo bedo kod tuo mar sukari tuoche mage bende mwanyalo tudo kod tik marach mar del wan gi tuoche mamoko kendo mag pien tuoche mag bakteria mamako pien tuoche mag fungus mag pien sileng manyalo mako pien dhano kong'eny onyalo kelo tik marach wan gi tuoche kaka mawuok e kind tielo machalo achany mago be golo tik marach kabisa koro kata tuoche mamoko mag kansa nitiere magolo tik wan nitiere gi tuoche moko be mag pien ma waluongo ni autoimmune blistering diseases kata mana autoimmune blistering diseases gin tuoche moko ma iyudo ka dend ng'ato koro kuodo pi ka ng'ama mach owang'o gin be gin gi tik gi ma inyalo yudo kata ka wan ma waneno jotuo ma nitiere gi tuoche mag pien pile jatuo nyalo donjo to tik kisewinjo to iseng'eyo ni jatuo ni nyalo bedo ni gi tabu kata kapok onyisi kama tabu nitiere to iyudo ka koro isechako bedo gi clue kata mana tuo machalo kaka tuo mar kalanga en gima ka jatuo mo odonjo iri inyalo winjo through tik kisewinjo tik tibiro ng'e ni most likely kata chal ni jatuo ni nitiere gi tuo mar kalanga samoro ok odwar lero ni maber koro inyalo wuoyo kode mondo mi ogol kata law kokiyudo ka kare tabu machande en mano to ok ong'eyo kaka onyalo pimo tuone kalanga timo pien del nade daktari kata tuo mar achany e tielo kalanga nitiere group achiel gi fungus to ing'e seche ma fungus kata fungus go nitiere pien del fungus nitie ka kuok nitie ka kata bakteria cha be nitiere ka koro tigno medo bedo marach moloyo kata ma oloyo koro mar bakteria gi kuok cha kende koro yudo ka koro nikech fungus ni koro tik medo bedo makech moloyo achany be ng'eni en mana fungus to fungus kama fungus oseriwore gi bakteria to gi kuok kanyo koro tik bedo mokadho kare weche ma samoro ka ng'ato orwako wuoche gi socks aming'a neno ka watu amoro golo socks ka to muya ma socks golo seche ma orwake aming'a wantiere gi tabu mar rito tielo wan jomoko anyalo wacho ni
akia ni ngima masani oketo jomoko koro odich ahinya ma kata ok oyud thuolo mar golo wuoche mondo mi tiende ne oyud muya. Oyud muya. Nikech iyudo ni ng'ato nitiere nyaka e ode to pod osiko gi wuoche. Gi socks. Mano gima ok dwar. Dwaro ni kisechopo kama inyalo yudo thuolo mar golo wuoche to golo wuoche kata ka in e odi to koro wuoth gi tiendi nono. Mondo mi tiendi bo yud muya. To kisiki fundo tiendi seche te. Seche ma tiendi nitiere e wuoche. Kuok nyaka wuogi to ka kuok owuok to bakteria nyaka chak chiemo. Koro kiwe mano wuoche be nitie jok mokia rito wuoche. Wuoche chakre Januari nyaka Disemba en wuoche no irwake pile ka pile to ok ong'i kata kaka inyalo luok i wuoche ni. Ok luoke tok moye. Ok luoke tok moye. Koth ogoyi kode. Kiny chak irwake. Mago tabu. Ng'ato nigi socks. Socks achiel idwa rwak wuok tich nyaka tich abich. Ibedo gi kuok kanyo, bakteria chiemo kanyo, kiny chak irwake, ichak imedo mana tabucha ewi tabucha. Koro bang'e to koro kuok nyaka bed mokalo, nyaka tik bed mokalo kare. Ma koro in ng'ama koro kata ka igolo wuoche kata ka idonje od ng'ato ok idwar golo wuoche ka gin jok ma nigi kapet koro ok iluor kata golo wuoche. Nikech ing'e miura miambero gi oko ka. An weya uru gi oko ka, an maber gi oko ka. To kare ing'e gima timi. Nikech kigolo to kata chiemo ji ok bi chiemo kanyo. Wadwa ni wamule kidienje mag kit dend dhano kaka hormones. Dhano nitiere kod hormones mopogore opogore, joma mine gi joma chwo nitiere kod hormones. Hormones bende nyalo loko kit tik. Hormones nyalo loko kit tik, lakini ok en gima thoro bedo. Ng'eny hormones tik mang'eny kuom dhano chako wuok ka ng'ato osechopo adolescence. Adolescence manyiso ni osechopo higni makoro dende chako lokore. Dende chako lokore, koro dwa chako bedo gi dalili mag ng'ama duong'. Nyithindo matindo ok thor bedo gi tabu mag tik. Koro sama hormones ochako lokore ma koro ng'ani chako bedo gi hormones maloke mondo bed ka en ng'ama nyathi mane wuoyi matin koro chako bedo gi duol maduong', obedo ng'ama koro neno ng'ama dichuo. Iyudo ka koro hormones pogore to sechego waluongo ni basal metabolic rate chako koro dende dwaro mang'eny. Koro manyiso ni cells mage tiyo matek. Seche ma cells ge tiyo matek goeko koro kuok be wuok godo mang'eny. Ka kuok wuok mang'eny nikech obedo maduong' to iyudo ka koro tik be nyaka bed mang'eny. Mano timore nyaka kuom joma nyiri bende. Wan kod jok mine mayach be iyudo ka ndalo mag yach iyudo ka nitiere tik. Nitiere mine moko ma ka yach to nitiere tik ma gigolo kaluwore gi hormones ma koro lokore kowe ndalo mane ok oyach manyaka koro bedo mapek. Koro iyudo ka hormones opogore, tik chako lokore. Daktari, kaponi ng'ato oseneno ranyisi gi duto temoro kong'eyo ni dende kon mane magolo tik to biro iri kaka Dr. Lucas mantiere kod lony mang'eny kotenore kod weche mag pien del. Utimo diagnosis nang'o koso ibiro winja kaka ng'ato dum seche modonjo, ibiro nene kaka ochal, utimo ga pim nang'o mondo ming'e ni ma ate chandruogni to koro koka wachako luwo direction kata yore mag thieth. Erokamano. Ng'enyne iyudo ka wan gi kidienje ka awachna ariyo. Nitiere ng'at mabiro biro ni en owinjo ka dende golo tik marach. To nitiere ng'at mabiro biro to wacho ni inyise nogolo tik marach. Koro kuom jok mabiro ni nigi tik marach, kabe opoge diriyo. Wantiere gi jomoko ma ok ohero dende. Bedo ni ok ohero dende, koro e pache oneno ni dende nyalo bedo ni golo tik marach. To tik marach no onge go. Mano is a psychological problem. Ng'ato nyalo bedo ni samoro nonyuole gi ng'ol moro, kata samoro nodwaro ni mondo samoro onyuole ng'at ma dende ng'eny, to koro dende tin. Samoro en ng'ama dende tin, to nogombo ni mondo obed gi del mang'eny. Koro e pache oneno ni ok ochwere maber. Koro oneno ka dende no rachne
makoro odhi nyaka ochopo kama koro neno ka koro dum. Dende no dum. Mano is a psychological problem mabe dwaro ni mondo be treated eyo en koro ithiedhe yo mopogore. Koro nitie moko mawinje to obiro iri. Kose biro iri tipenye ni tang'o owinjo ka gino dum machal nade. Koro yudo ka samoro ok onyal pimoni to in iwuon kinyalo winjo to koro idhi konye. Koro kisetimo mano to koro dwani mondo itim nonro ni to ng'ani otiyo tich mane, chiembe mochamo gin mage, to pi omodho marom nade. Mano koro inyalo temo ng'eyo ni to kare tabu ne nyalo bedo ni wuok kanye. To gi ndalo ma gini osekawo kata gini time seche mage. Kisefwenyo mago to yot mondo ming'e. Gima wanyalo pime laboratory thothne to onge mak mana ka iparo ni diponi tik mang'ani golo wuok e tuo manitiere iye. Koro ka diponi tuo iparo en tuo sukari, inyalo dhi pimo tuo sukari. Inyalo paro ni en tuo mar kansa, inyalo ore kuom jolony mag tuoche mag kansa mondo timne nonro mondo ming'e kama tabu ne nitie. Erokamano ahinya daktari, wakawo yueyo ka waduogo to wadhi nyime en penj laktar. Wantiere kod Dr. Lucas, wang'iyo tik marach mathoro wuok e del. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lunga ni kolo instrumental kaberni be inyalo lunga ni Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilunga ni ngenja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen otieno. Ikel ni paramio machalo kaka pam. Ana kwa ni mondi manyako moro machielo minyalo kendo to maboero nyathina no. For KPLC tokens, Billa charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano pera hinya. Era mit, era odake kindwa. I'm not broke, Bwana. In fact, I will never be broke. Underline the word never. The fact that I cannot lend you money is because my cash flow has been affected by the lack of sufficient measure of value to qualify my mobile wallet to loan you something. Just so you know, I'm on a small financial off-peak. Omera, kwa sasa mimi sitaweza kupatia wewe kitu. Enda kopa kwa bank. You know my capacity. Dial *811*402# to get cash flow. Okwa bidhi tich nikech onge
onge tiene dhiti to onge gimi ako. Koni tiwacho ni ngima dok piny nadi ka mafuta to dhi malo. Sirkal owacho ni gionge teko mar gayo nengo mauta e sama nengo manyien mar mauta oidho gi e kind $16 nyaka $33. We have had an extremely disastrous and difficult one year, and there is no reason whatsoever for Kenyans to believe that the next 1 year will be better. Ogai mar Azimio Raila Odinga oseyo piny owacho kuom siko medo nengo mar ngima kopogore kod singo manigi keto. Jothurwa kik wetho wuon nyithinda bet kayiem. Gitim matek, gitim gima ka daktari de ngima domor koneno katimre. Higni 20 tok nek mare, familia Christian Bai pod manyo ratiro. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Daktari, seche ma ng'ato osebiro iri ma samoro timo nonro, samoro wuoyo kode, samoro bende in owuon iwinjo tik ma ogolo, thieth thoro chalo nade? Kuom ranyisi jogo ma samoro en dende golo ga gola luya mang'eny, ni pimonwa kacha ni en luya makoro oriwore kod mo mag del golo to bakteria chamo ang' no gol tik. Wachak kod mano nikech mane wacho ni thoro bedo mang'eny. Erokamano. Wantiere gi thieth e yore mopogore. Mayot kabisa en ng'iyo ler mar dendi. Mane mayot mogik. Kiseng'eyo ni intiere gi tabu bilano, to dwarore ni itemo tiyo kod iluokori e seche mowinjore, ok irit manyaka kuok chami ahinya ma bakteria jachiem mang'eny. Mano mokwongo. Mar ariyo, wantiere kod gigo ma inyalo wir kuonde ma kuok wuoke mang'eny go, kata kuonde miparo ni tigno wuoke, kaka koro yuoth. Wantiere gi gik ma luongo ni antiperspirants. Ema koro inyalo bedo ni wiro kuondgo. Kiwiro gi kuondgo to gidhi to gituoyo kuok manosewuok cha, to ka gisetuoyo to koro yudo ka koro tig cha dhi dok piny. Mak mana ni koro en gima bro dwaro ni iwuotho kode, titiyo kode saka sa, kiwinjo ka gima mano dwa timore, tiwire to kuok dok chien. Nitiere makoro muomo, makoro tik. Onge kati wir gigo ok konyi, kati luokri pod ok konyi, to kuok bende wuok mang'eny. Koro mano koro biro chopo kama koro chuno ni nyaka koro tim ni kit thieth moko ma ok anyal luongo gi ni yeng'o, tanyalo luongo gi ni yeng'o moko matindo, maina ma itimang'o, wanyalo golo dag kuok ka. Igologi, wanyalo chako gi dino gi, nitiere leche midino mondo dege ka koro kik yud kik yud luya, kata mani konyo kamano. Ikidine to tich mane Nyasaye oketo ne kuok bende, nitie kaka wadhi interfere kode? Kaka nanyisi ni mar kelo tabu kabisa gin mag yuoth. Koro gin nitiere kuonde midino gi godo. To kisedino gi, to koro ionge gi tabu kanyo. To mar del mangima to kinyal dino. Mar del mangima to kidino to koro ng'ano dende ok nyal pimo sama koyo nitie gi sama liet nitie mondo mi o control. Koro inyalo nitiere sindene minyalo chuoyi mondo din mano. To bende mitangono e pichani. Mama, koro mano waluongo ni botox. Botox injection en very expensive. To itimo mana gi jok molony timo mano. Ok en gimi bro dhi hospital. Ok en gimi bro dhi hospital. To be kik ipar ni bro usni go e yo mayot. En gima nyaka dhi hospital, mantiere nonro manyaka timni kokichuoyigo. Kuonde michuoye be nitiere kuonde manyaka chuoye. Ok ibukri abuka ni chuoye kamoro amora. Ka method achiel. Method machielo en golo gi oko. Itimo ni gimoro ni liposuction. Liposuction manyiso ni golo bochego. Kose gol bochego, to bochego gin giwuok gi agulu ka. Igolo gi godo oko. Kata koro tabu ni no koro enolose chuth. Ma koro igolo bor nang'o? Chal gima tucho yuoth ng'ato koso? Nitiere mashin misoyo. Kose so to ywayo bochego oko. Gini ok lit kako neno? Onge daktari manyalo timo ni procedure moro amora ko ng'eni rem ni bedi. Koro nyaka nyisi ni procedure ma wadwa timo ni dhi time kama,
to kapok otime nikech in dhano nyaka miyi yath makwe rem kata mamiyo ok idhi winjo rem kata koro itime. Seche motimni moro mokwongo cha mar sindan cha ni wacho ni weche tek to ma be nengo ne tek kuonde mitime be tin nikech nyaka time gi ng'ama olony e time. Ok dakteche te mag kaluo ka itime onge kama itime e gwenge ma kaluo ka onge. Daktari, seche ma osetimne ng'ato procedure inani samoro en mar sindan mar dino buche kata mag dino daga luya kata otimni ma ama golo boche ma samoro golo mo mang'eny kod luya mang'eny mamiyo igolo tik marach. Bang'e no ng'ato onego bed ni ritore nade mondo mi kik obed kod infection, nikech kaneno kama ochal gima oyaw pien to kama oyawe pien ng'ato nyalo bedo kod risks mag infection kod gik ainago. Kotimni koth thieth mar bero moro amora e osiptal, nitiere gik mitimoni kapok otimni bero to gik mitimoni bang'e. Ma seche mosetimni magi nitiere gik ma nyaka nyisi kaka inyalo rito kuondgo ma nyaka koro ichang maber. Ok bi weya ni koro wasetimoni koro dhi dala. Nitiere instructions mibiro miyi maler kabisa ma koro nyaka iluw. To kiluwogi to ok idhi bedo gi tabu. Ok wathor chiwo yedhe miluongo ni antibiotic nikech mago ketho yath. Kapok ibedo gi infection to ok wabi miyi yath. Geng'o yot molo thiedho. Koro ng'enyne wabiro temo mondo mi wageng'. Itimoni surgery no e yo maler to kiwuok kanyo in mipuonj kaka idhi rite to ok idhi bedo gi tabu. Ichanga changa maber maonge tabu mamoro. Daktari, wang'e yore mag geng'o tik mag pien del. Kuom ranyisi kapo nono ni en hormonal imbalance kata hormones lokruok mag del, mano ng'ato nyalo control nang'o. Pa kapo nono ni en mag chiemo, ng'ato nyalo control nang'o. Kapo nono ni gibiro kotenore kod samoro buok ma ng'ato buok, mano ng'ato nyalo control nang'o, nikech kaka buok ni pimo no kacha ni ok en gima permanent. Ok en permanent. Koro ka en mar chiemo, koseng'isi ni ichamo chiemo apilo mang'eny, apilo ne makoro iduok chien katiwe. Ko ka en kitungu saumu to kitungu saumu no ema mondo iwe kati duok chien. Koro mag nyithindo mano be is temporary. Koro imiye antiperspirants emimiye to kosekadho stage no to koro be en normal. Koro mago gik ma ok idhiye matek, ithiedhe kaluwore gi stage ma entiere. Magwoche kata pani koro mago to koro nego beni ng'ato ka ng'ato. Mago koro waluongo ni personal hygiene ma onego beni jitimo. En mani koro akia ni uchumi emobedo matek koso ang'o matimore. Uyudo ka pi bet seche moko tabu. Koro uyudo ka ng'ato nyalo wuotho kata dich matinde ji bedo godo mang'eny nyalo miyo koro ng'ato ok okaw personal hygiene mare ka gima lich. Daktari, gik moko kaka deodorants kata antiperspirants ma ji tiyo godo gi, nitiere ga weche moko maliekore ni kitiyo kode aming'a to nyalo kelo ni tuoche mopogore opogore kaka mag kansa. Ok ang'eyo ni kaka in jalony e weche mag pien del ni inyalo wache ang'o, nikech ma en achiel kuom yore miwacho ni inyalo ti godo e geng'o dum marach mar del. Wan kod gima nyalo wuok ng'enyne kuom antiperspirants kata deodorants. En gima waluongo ni allergic contact dermatitis. Allergic contact dermatitis tiende nang'o? Dendi dhi tamore gicha nikech gicha cha nomule. Koro bedo ni iwire kanyo to dendi ok dware, koro dendi kedo marach mokadho. Koro yudo ka kuondgo chako ruodho kata ili kata kuot. Koro mane marach ma waseneno. Pok atimo nonro ahinya e wach tuoche mag kansa ma gigi kelo, nikech pok aneno kama otime ndiko moro kata research moro motim mo confirm mano. Koro kuom mano to ok anyal wuoye. Kato bende wantiere ga kod kidienje mopogore opogore. Wantiere kod moko miluongo ni organic kod mamoko ma ok gin organic. Pogruok onge malach kose pogruok nitie ni kinyalo yudo ma organic, kinyalo tiyo gi organic. Nitiere kembe moko maloso ma organic ma bende yudo ka nengo gi thoro bedo malo saidi kipimo gi moko ma samoro nyalo yudo mayot e shelves. Anyalo wacho ni
nengo gimoro bedo malo ok nyis ni gino ber. Wan tiere gi nengo nyalo bedo malo nikech kambi ni malo. Brand. Koro ok nyis ni king'iyo ma nengo ni malo cha ni ene ma ober molo mamoko ka. Koro dwarore ni kapok itiyo gi gigo, nitiere jok ma sani otimo gik ma waluongo ni cosmetology. Ginyalo nyisi kuonde ming'iyogi nikech gigo ok be yudo gi e osiptal. Gin iyudo gi e cosmetic shops. Koro inyalo bedo advised ni to mane maber minyalo tiyo godo maonge gi tabu. En mani koro yudo ka cosmetic world ka be sani koro ji ochuogore mang'eny. Wan gi professional cosmetic people to wan tiere gi jok mabochuogore. Gimoro amora mosomo onge, en oneno ka ng'ato timo to koro en bochako timo, to koro nikech ong'e time maber koro jiringo dhi ire. Koro kanyo be nyaka ji bede motang'. Kama daktari kwa chiko chendo wach mogik madiwewa godo kotende kod tik marach mar del. Wach madawew godo en achiel ni pien del nyaka wariti. Ka ok warito pien del eka wadhi bedo gi tabu. Tik en gima rach moloyo. Tik nyalo moni bedo machiegni gi joweteni. Koro ibiro yudo ka koro ochando pachi ma koro in iwuon iringo ok idwa dhi kama ji nitie. To seche misebedo ni ringo ok idwa dhi kama ji nitie, manyiso ni gima nonego bed ni timo no koro ok nyal time. Kata ji koro chako ringi. To sama ji chako ringi, manyiso ni ngimani dok piny e yo achiel kata yore moko ariyo. Polo ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye nambani mar simu? Erokamano. Kidwa tudori koda inyalo yuda kuonde ariyo. Inyalo yuda Homa Bay Referral Hospital kata inyalo yuda Oasis Doctors Plaza e Kisii. Inyalo yuda namba mar 0722466266 kata 0733921377. Maga numbers minyalo yuda godo but itime e seche mag tich. Mondo mi wayud kaka wakonyore. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Pien del maler to ber, ibro gengo chandruoge kata wich kuode matindo tindo kaka mag tik marach ma bende nyalo gengo mana kirito pien dendi mondo mi obed maber. To ponono ni obiro kotendo kod gik mopogore opogore kaka yedhe ma samori tiyo godo kata kotendo kod tuo ma samori odonjo, inyalo temo mondo mi ithiedh tuoche go mondo mi in owuon ibed kod kwe mar chuny kachiel koda kamar paro. Mata e cheno ni en Andutho Tieno nyaka kendo odiechieng' machielo kapokelo ni penj laktar oriti masani. Ng'ato timo timbe maundu, ng'ani onego jonyuolga okaw mwanduwa otigi mwanduwa piny nyan mare. Jot riwore e dwaro ng'ado bura makare. Inokete gik matimre gigi dhi timre nyaka chieng' man. Ich lach kat chakre dwe mabiro to pesa no medre ne matin. To adiera e taya e mudho. Jononro odone maber moyudo gimoro amora man ka. Be ibiro ng'ad bura e yo makare. An iluonga na Chieng'. Tineno ot mantie kae. Man odwa. Ratiro ma obudho e wi Nam Cinema mana Ramogi TV. Ne. Ang'o? To wacho chopo kanyo. Okay, Lados. Ang'o matimo mondo wawere gi weche gi kabisa nikech imien mena koro kon yas. Gimitim
Manyna pesa na la dengele. Manyna pesa. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.